wuoth. Enda naye kwa To safari, gweng'no be pok odhiye. na hiyo area hajaenda. Ibiro yudo ka jachode ma uwuothogo gi Pata gari. mwenye usharati mlitembea naye. To Yesu miyalo golo chode. Na Yesu anahubiri, anatoa usharati. Emomiyo wacho ni andikonu Ndiposa amesema nimewaandikia, koparonu. akiwakumbuka. Kata mano yo ma Yesu golo. Hata njia Yesu anatoa. An minena ni najo yuma. Mimi nilikuwa mtu wa mchezo, Anyisi kaka najo yuma. nikuonyesha jinsi kuwa napenda mchezo. Nago dudu thuru ka akia ni iluongo nang'o. Alikuwa anacheza hiyo kitu inaitwa dudu. Un uluonge nang'o? Koso en e pesa? Ama hiyo ndio peke. Ah, migo kamacha ne ng'a. Mano nago matek. Hiyo nilikuwa napiga sana. Kendo joma ne dhi e wuodhe kong'o ne ok amadhi to ka an kanyo to aromra gi ng'ama madho kong'o. Wale walikuwa naenda kwa safari, sikuwa nakunywa pombe, na nikiwa hapo nafanana na watu wa Gima pombe. ne miyo atimo mano, Sababu gani nilikuwa nafanya hivi? nadhier Nilikuwa maskini kendo nachando. tena nilikosa. Chunya ne kona Moyo wangu ni iliniambia pesa mimiyo jodudugo pesa ya watu wanapewa, kachokogi nikisanya ma giromo na siling achiel kafika shilingi moja, adhi rundogo mariwa ninaenda kununua muogo abiro rego ne nakuja nyithindo. kusagia watoto. Karomo gi Yesu Nikikutana na Yesu dala Tina manyar wuor kwa muji ya Tina, wewe. akoni ruoth Nilisema mfalme, wach maradogo ni huyu mtu nimekutana naye okonyo ji kama nasaidia watu, to kik nachak arade e od dudu. nisipatikane kwa Amina. mchezo tena. Jochiende nolawa nyaka e od lemo Hao mapepo walinifuata kwa nyumba ya maombi, kendo koro notugo ka yuocha matiyo oko walifanya masemeji, wanafanya nje, giyie chung' na fea madhi terogigo wuoth kendo aduogo kodgi wamekubali kusimamia fea ambayo inaenda kwa safari. kendo ne gikona ni wang'e ni tinde to wari ok iwer bi abi itera wuoth Wananiambia siku hizi umeokoka, uimbi, kuja unipeleke an kwa be safari. awinjo kamano mora Mimi pia nasikia inanifurahisha. to gikone Na mwishowe yuora moro nakal semeji wangu moja wang' oluonga akaniita, atere wuoth nikapeleka safari, abedo piny nikaketi chini odudu godudu na watu wanacheza. wenda mana wero Kulikuwa naimba, nilikuwa naimba Odog ne Yesu Ruodh Ruodhi. en kana were to pap tuk matek kama nilikuwa naimba kiwanja, gibiro ilikuwa gi inaimba. wenda no ma gimiel go e mbele na joga Wanakuja wanacheza mbele yangu, abedo mana mos nimeketi nimetulia. to kogik sa ochiko Ikifika saa 9 makoro wuon wuoth chulo pesa ne wakati mwenye safari anatoa pesa, to chiendego oduogo lima mapepo imekuja kunitembelea, natero sei nataka nipeleke pesa. natero sei Nilipeleka pesa siling 50 shilingi 50. kaka natundo Je, wakati nilifika mokaw pesa ni e lweta wamechukua hiyo pesa mkononi, kanye mane koyo chakago hapo nilipata baridi, ne koyo mochu olos okelna mach gi jiko nikawekewa moto na jiko, ne koyo ok orumo baridi haikuisha. to kamano terowa Gari ambayo ilitupeleka manadonje kawuotho niliingia nikitembea, nodwoka dalawa komak bada walinirudisha kama nimeshikwa mkono. natuo dwe achiel Nilikuwa mgonjwa mwezi mmoja, oyudo ka an gi jayalo ni were karapar nilikuwa na mhubiri anaitwa Were. were koni mama Were anasema mama, amanyi e roho tunakutafuta kwa roho Sayudi na sikupati. ang'o motimore Kitu gani imefanyika? Wuodok ne Wokovu kwa Yesu, warruok liw wokovu ni safi, tugo kalo yuma hakuna mchezo kalo gera warruok ogolo ji kuonde Wokovu inatoa watu pabaya, mado ji kuonde manomoke ilitoa watu mahali walikuwa. warruok onego bed warruok Ilirudisha wokovu irudi kata ichan Haleluya! kata ijamwandu Hata kama ni mtu wa mali, ionge law hata kama huna nguo, kata in gi lewni hata kama uko na nguo, rit nying Nyasaye lilia jina la Mungu. Wang'a dok Nikarudi, mama moro wang' ogona niya mama mwingine akaniambia, jalemo mwombezi, ok nakecho kode sikukasirika naye, kata yo manodwa konyago alikuwa njia ya kona kunisaidia. niya Akaniambia, wach gima timi sema kitu ambacho nakufanya, kata kane itimo richi rwado gokimi hata kama ulipata dhambi kwa kutana na ukimwi. to wachno okwongo goya Hiyo maneno kanipiga, koni an ok achodi kasema sifanyi usharati, ok achodo be pok agombo chulo sijawahi kutamani bwana ya mtu. to Minwa ni owachona wach manade? Huyu mama ameniambia nini? To kodhi odok dalane. Na nilipoenda kwake, Koro adong' kar kenda. nimebaki peke yangu, Ok anyal chungo. siwezi nikasimama. Ketna gima losora. Nawekewa kitu ambayo naenda haja, Takoni ruoth kawuono. kasema mfalme, leo Nyisa gima nega. lazima unionyeshe kitu inaniua. Eka ruoth nokelona kibetina. Ndiposa akaniletea kibeti Nagolo pesa. ambayo nilitoa pesa, Kaka tere. jinsi nilipeleka, Kaka papo mor. nikaona kitu utukufu kwa Yesu. Akoni ruoth wena. Asema uniwachie. To nawuoyo gi ruoth wena nyaka saa ang'wen odiochieng'. Niliongea na mfalme niwachie mpaka saa nne asubuhi. Ruoth nowena mayudo ka ngima ma chieng' nachungo. Mfalme aliniwachia, nikapata nimepona, nikasimama, wa sikul. nikaenda kwa shule, Moyudo kaseruwo nyuka. wakapata nimetengeneza, Asetedo negi kuon. nimeshawapikia ugali. Ang'o mane tima? Kitu gani ilifanyika? Nadhi e kuom oganda mok Nilienda kwa umati sio yetu, Natimo tim mok timwa. nitenda kitendo sio yetu. Koro warruok ler. Wokovu ni safi. Amen. Agnes, Amen. warruok ler. Amen. Omiyo iwe dalani ka. Amen. Koro keti obed maler. Haleluya. Nimekusikia. Som. Soma. Nochuna ndiko kajiwou Ochuno jatich Nyasaye kondiko kojiwo. Imelazimu mtumishi wa Mungu akiandika akihimiza. Ondiko kojiwo. Ameandika akihimiza. Wuon Job ondiko Baba kojiwo. Job ameandika akihimiza. Emomiyo iluongo ema ni ka. Ndiposa umeita hii hema hapa. Paro kuma ne ruoth odagi. Unakumbuka mali ulitolewa Gi changa lweti. na changa mkononi Kwe male goki. na vitu ambavyo umebeba mkononi. Magirado gi Yesu. Ukakutana na Yesu. Magolo kwe male Yule anatoa kandarasi To kawo chupa duoko ne wegi. na anachukua chupa anarudishia wenyewe Odonje dala. na anaingia kwa boma, To koni nyosura biro. anasema nyosura anakuja. Bena manade jatelo. Okono chuni ondiko kojiwo. Imemlazimu andike akihimiza. Jadog chien biwinjo ka gino wacho. Mwenye kurudi chini, unasikia umesema urudi wapi? Ndiko kojiwe manomiyo mama ni koni nitie gimigoyo. Kuandika na kuhimiza ndio Ka ifanye. nitie gima chandi tiloso gir gocho. Kama kuna kitu na kusumbua, unatengeneza kitu Kata ya kigoye min dak to ok odhi. hata kama unapiga Obiro dhi. Amen. Kata igoye gi gik moko abich to ok odhi. Hata umepiga matano Obiro dhi. hiyo kitu itaenda, itaenda, usiogope. A nitie gima nagoyo gi rwath. Kuna kitu nilipiga na ng'ombe Machaka loso jamni ariyo rude. nikatengeneza wanyama wawili, Chung' ong'iya ang'iya. imesimama inaniangalia, Awinjo kaluor. nikasikia nimeogopa. Kabuya naluor. Niliogopa mtu wa Kabuya, Paro wach mane uwacho gi Sila Kanyabote. kumbuka maneno muliongea na Sila Akoni japuonj dong' in mane riwora jodongo abich. kama wewe ndio uliniunganishia Gino wazee. ride nyima nang'o? Hiyo kitu imekuja mbele yangu kwa nini? Golna gini. Unitolee To koduogo na ikirudi tagole. nikaitoa. Mighty. Koro iwinjo Unasikia, nitie gik ma golo tek. kuna vitu kutoa ni ngumu, Ng'eni kata gik mamiyo bang' ji dung' tikgi. vitu ambavyo inafanya watu wananuka. Kidog e adoga e roho Ukirudi kwa kiroho, mibedo piny e roho umeketi kwa kiroho, mikoniya nasema gini noola mana miyo adhi e wach. hii kitu lilichosa nikaenda kuukovu, Gini noola ma miyo adhi e wach. hiyo kitu lilichosa nikaenda kuukovu. Ibedo piny Unaketi chini kionge jayalo moro. kama una mhubiri, Koni gini ketho nyinga. hii kitu inaniharibia jina, hii kitu inatoa Miyo jomohera chaya. na walionipenda, Adwaro yo magoli. nataka njia Ing'eni toa kata kidi nyalo dok ne e kul. hata jii utarudi Ka odhiang' igolo go kidi. unatoa ng'ombe nayo utu wako Dwaro. ukitaka Kit dayo. kati ya nyanya Matek. imekuwa vigumu, Olal e ilo. imepotea To kochien. na ikiinuka. In gi teko mar gole. Haleluya. En bi gole ma gi gir gocho kineno kotamie. Hiyo pia unatoa na kitu ya kutopiga kama imekushindia maombi. Omera gini ne gima tek. Hii kitu ilikuwa kitu ngumu, Gimochango na kansa. Kitu ambayo imeniponyea kansa, Motamo jorieko thieth. ambayo imeshinda wenye hekima kutibu. Matutu mane wuok e dhoga norumo. Uzao ambayo ilikuwa inatoka mdomoni ikaisha. Ajadhier mano ma nyaka lowo madake. Maskini ambaye alinyang'anywa hata shamba ya kuishi, Kamimako maber onge. mahali pa kushika hakuna. To ka Juli nyogango loso choko. Na kama Juli ametengeneza To mkutano, ng'iyo na onge kata gweno. anajua ana hata kuku, Usi mar luoke ma an go. niko tu na usi ya kuoga. Owuoyo koda ni ting' usi ter kode. Akaongea, bebe usi upeleke, Jayalo dhi oluokrego. wahubiri waende waoge. Tanyiero kasechiew. Nikacheka kama Koro nimeamua usi dago ka nyaka kode. usi nitabeba mpaka kudia. Usi no nong'iewo na dala. Usi kaninunulia shamba, Usi nong'iewo na lo. usi kanunua udongo, Usi nokelo mabati mogedo. usi kaleta mbati ya kujenga. Odok ne Yesu. Tukufu kwa Yesu, In gir nengo. hii kitu ya gharama. Donge gini emogolo jochode ba. Hii kitu nimetoa serati kwa ba. To ka gweng' mwawuoye ni donge ong'e wuod aguga kaka ne chal. Hata hii nchi si mnajua jinsi ilikuwa iko. Akoth nyosura. Akoth nyosura. Atego pod ichalo kamano. Mwenye nguvu bado uko. Be pod giluongi ka gikoni ni gona bech puodho ne ibiro dona. Bado wanakuambia wapige bei shamba Donge in upalilie. ema tinde inyalo luongo ng'ato. Wewe ndio unaweza kuita mtu. Kata ka koro gidoyo nyoganga. Hata kama wanakupalilia. Iyudo ka giriewre gidoyo. Wameinama Kik imor. Usifurahi. Mondo ibed japuonj. Mwambie mwalimu, Miya ng'uono. nipatie neema. Dok ok ji ong'eyo. Kurudi watu wajui. Riekona nyalo miya dok. Hekima inaweza kufanya nirudi. Nyalo miya dok. Matendo inaweza kufanya nirudi. Tarita. Unilinde. Kendo iwinjo. Unasikia? Kata ka chenjo odong'. Hata kama imebaki. Kata ni ng'iewo go Mwambie uende ununue chumvi. Haleluya. Akona ni. Mtoto mwingine alimwambia, Mama mbolea modong' no kimigi. mama mbolea si uwapatie. Machielo koni dong' wabiro kom. Ah ah. Mwingine anasema tutapandia. Mama nowacho ni en ok okom gi mbolea ing'e ni wachune achuna. Adier gichuna. Wamenilazimisha kupanda na mbolea. Angano ka kom gi mbolea. Mimi sikuwa napanda na mbolea. Jochiende nosanda ma kata puotha ne ok dongi. Mapepo walinitesa hata shamba yangu hii kuwa Kar inakuwa. dongo kodhi nyime to dongo kodhi chien. Badala ya kuwa kiendelea inarudi To nyuma. karado gi Yesu to dongo. Nikikutana na Yesu ikaanza kukua. Ka ng'ato goli kamoro. Kama mtu umetolewa To mahali, iyudo ka ng'ato pod nitie kama intie. pata bado mtu ako mahali Kik fulani. bed rungu. Isiwe ni fimbo. Odok ne Yesu. Som. Soma. Wacho niya, nochuna ndiko ka jiwou mondo pod uked matek ni yie mano mi jomaler nyadichiel kende. Uwinjo. Mnasikia? Gimomiyo joyalo gi obedo piny ka. Kitu ambayo imefanya wahubiri wameketi Gijiwowa. wanatuhimiza Wach mane wayudo. ili neno tulipokea, Gikedo to pod wakedo. vita bado tunapigana, To nyadichiel ema no ikede. na mara moja utapiga vita. Warruok iwaro ng'ato dichiel. Huokoa mtu anaokoka mara moja, Kiny intie to kiny ionge. na kesho huko na kesha huko, Kaeto alafu baadaye king'e ni iwuok tichak iduogo. ukijua umetoka umerudi, Onge ohala ma kod ikelo ni Nyasaye. hakuna faida utaletea Mungu. Amina. Amina. Soma hapo tena. Nimar nitie jomoko mosedo joling'ling'. Gin joma noketgi ni bura chon. Winje. Sikia, Kare kineno ka kanisa chandore. ukiona kanisa inasumbuka, Nitie joma nodonjo e dierwa ling'ling'. kuna watu waliingia kati yetu kisirisiri, aokoki, Roho Maler opong' gi go. roho hajazwi, Gimokelogi. kitu imewalete. Baba nyaono Joyalo. wahubiri, Ka uneno ng'ato nie kanisa motamou. mkiona mtu kanisani amewasila, Iyude e kanisa. we pia umempata hapo. Eh? Amen. Non ng'ani biro yudo ka nodonjo ling'ling'. Chunguza huyu mtu aliingia kisirisiri, Kuma noaye. mali nyumba yake, mali alitoka, Wuotho kata orwako law kaka koro arwako. hata kama amevaa nguo vile nimevaa, Bura be noketi. na hukumu aliwekewa. Wanene. Tutamuona Miero nyodhi lemo katei. leo, alienda kwa tei, Wabiro neno kowe gi timne nowe. tutaona kama hiyo matendo yake itamuacha. Ketnegi bura ling'ling' nang'o? Wamewekewa hukumu kisirisiri ya kwamba ni ya nini? Gin joma ok oluoro Nyasaye Ehe. maloko ng'uono mar Nyasachwa mondo odok tich anjawo. Kamano. Ni hivyo, Ok giluor ang'o? Kanisa wuona uru ok Kanisa ongea. Kato gikawo ng'uono Nyasaye gitimo nade? To dongo dhi lokore. Sina naenda kugairi. Wan roho ema gayowa. Sisi roho ndio inatuzuia. Owiso osiepa piyo. Rafiki ya pia. Owiso be nika. To Job be nika. Ing'e ni tong' ni ne onge warruok mipong'e gi Roho Maler. Hakungekuwa na wokovu ya kujazwa na roho. Nyakwaro jijo. Mjukuu wa jijo. Dikoro girwa ni oduore. Hii kitu yetu ingekuwa To imeharibika. roho, Na roho, roho magayo ngima. roho ambayo inachunguza Roho maisha. mamako birege Roho ambayo inashika maisha ya watu. Emomiyo wayalo ni nyaka pong' gi roho. Ndiposa tunahubiri lazima wajazwe. Duong' ni Yesu. Utukufu kwa Yesu. Roho kata lute dag kong'o. Mwenye roho tupeleke kwa Ok Baba. ogombi. Hawezi kutamani. Roho kata odhier. Mwenye roho atakiwa Tere maskini. ot ma mwandu nitie. Amepelekwa kwa nyumba hizo. Tere lwete. Haingizi mkono. Jaroho. Mwenye roho Ma roho opong'. ambaye roho imemjaa Ter kar chode. peleke kwa usarati, afanye usarati. Mano emomiyo wapuonjo roho. Ndiposa tunafundisha roho. Duong' ni Yesu ja-Nazareth. Udagi roho nang'o? Mnakataa roho kwa ajili gani? Ochuonyo nowacho wach moro. Ochunyo alisema jambo fulani. Ochuonyo ma koro onge. Ochunyo the late Nobiro manyo kama iywaye warruok gi sireny torwako kuom ji. atatafuta mahali wokovu inavuta na sirenji na unachoma naye watu. Wan marwa ok ywag e French. Yetu haivutwi na sirenji. Joyalo tamre uru. Wahubiri mkatae, Kata kudhi dak e bungu to dhi udag e bunge. hata kama unaenda kuishi mlimani, Ka uduogo to ji opong' gi roho te. Mkirudi watu wajazwe. Kanisa ma ok opong' gi roho. Kanisa ambayo haijajazwa roho, Nyaka in mineno ni jaroho nobiro lonyi. hata wewe mtu wa roho atakuvua, Obiro lonyi. atakuvua. Nikech ichamo chiembe to jaringo. Nakula chakula yake na ni mtu wa Imadho kimwili, nyukane to jaringo. nakunywa uji yake na ni mtu wa Igo kimwili, kode mbaka to jaringo. napiga naye gumzo na ni mtu Wanyisi ni jaringruok ong'e lonyo jaroho haraka. mtu wa mwili anajua kuvua mtu wa kiroho, Lonyi midong' nono. anakuvua ubaki uchi. Iwinjo ka gidonjo ling'ling'. Nasikia wameingia Maga ne kisirisiri, giyudo Nyasachwa ma jang'uono. pata Mungu wetu wa neema, Ma gikawo ng'uono giloko gir ang'o? wakachukua neema waka Kanisa loke gir ang'o? Marwa ni ok anjawo. hii sio yetu, sio ya mchezo. Marwa ni gweng' ong'eyo. Hii eneo wanajua Dhako ma jachode odonje. mwanamke To chode rumo. usharati inaisha, Koja mibadhi. hata kama ni To mibadhi rumo. mkora inaisha, Hata koja kuo. hata kama To kuoth rumo. Hata koja kuo. hata kama ni To mwizi, kuo rumo. mwizi inaisha, Odonge ang'o? anabaki na roho. Ama Warruok. Ikwaro jijo. jukuu jijo, Warruok ma wang' odonjo. wokovu ambayo imeingia Ka geno onge. kama tumaini hakuna, Ratego limo kanyo jijo. mwenye nguvu akaingilia Kama onge ng'ama nyalo rawe. mali, hakuna mtu anaweza kukutana Mina na marawo kuonde ma ji ok rawe. anapitia mali watu Ka waingii, wang' obedo mos dalano. akaketi tuli hapo, Koduogo kendo molosne ben. akirudi ametengenezewa, We dalane e kiwango moro. amewacha hiyo muji kwa kiwango, Sani en e kiwango no. hata saa hii iko kwa Mano kionjo. hiyo ni kionjo. Beduru mos. Mkuwe tuli, Ubiro neno warruok. taona wokovu jinsi ilivyo. Amina. Hallelujah. Nyaka midigo. Mtu wa To kiamedigo, ng'ama nong'eyo. nani alijua? Ma kata ka koro apiyo nyaka ogelo oduogo sani. Hata pia rudi saa hizi Nyoganga. Nyoganga, Giwa mane wagone oni wa maka. kitu ambayo tulifanyia watu ya ma Mondo iyudgi. siku hizi Ang'o ungepata motimo mano? kitu gani? Imefanya Ni ratego. ulikuwa mwenye Mini nguvu, ng'ama ratego. ukapata mwenye To nguvu, weche mane un go. na maneno mlikuwa nayo Teko mar dhano gol. haikutolewa na nguvu. Nobiro. Yesu ndiye Yesu alikuja. mane iting'i yago koganga. Yesu ulibeba kutoka Iting'i kuganga, oko piyo. ukaweka, Odok taya. imetengeneza Mano taa. omiyo walero warruok. Ndiposa tunahubiri Timo Injili, gik madongo. wokovu inatenda maajabu. Wuotho gi warruok king'eng' nade? Natembea na wokovu kama mnabung'aa kwa nini? Moko wuotho kode ni anchilie. Wengine wanaongea ati mimi ni Moko mjane, wuotho kode na jatelo. wengine wanatembea mimi kiongozi. Oh, Oh, warruok ok en telo. wokovu sio uongozi. Kigalo ni an jatelo. Ukisema mimi Ibiro dhi e mach. utaenda kwa moto. Warruok gir wuon go. Wokovu ni mwenyewe, Warruok gir nengo. wokovu ni kitu ya gharama, Warruok gir geno. wokovu ni kitu ya tumaini, Warruok auma maumo miere. wokovu inafunika boma. So mwadhi. Soma tuende. Kendo gikwero ruoth maduong' makende Tim gi kwero ruoth. Matendo yao inakataza Bwana, Nyasaye gi owuok. sababu watu wa Mungu Kendo watu gidak e miere madongo. wanaishi kwa miji mikubwa, Kendo gidak e miere ma jomwandu. wanaishi kwa miji ya wenye Gidak ma- e miere matindo. wanaishi kwa miji midogo, Gidak kuonde dhier. wanaishi pa umaskini. Ma gin ema gidhi gweno. Hao ndio wanaenda. Jakabuya ne gweno kamin jogo. Alikuwa umemtengeneza kwa mama Gi jo higa moro mana midhiro. na maskini unasukuma, Kiyudo ka chuodho nitie to ting'e wiyi. ukipata kuna matope Idhi unabeba, ka Hilary Kodero. unaenda kwa Hilary Idhi Wodero, dhi cham kuno maber onge. hakuna kitu cha kukula. Kibiro to pokla rabuon. Ukikuja matawi Otimo tije mimiyi. ambayo imeoza ndio Kawacho wacho. na kama maneno Nyasaye mondo ogwedh aol Nyamlori. Mungu abariki Kata Olga. koro gik kamogik. Hata kama imefika To ruoth chieng' moro par Ndiye atakumbuka kazi yake. Weche ma uting'o weche malong'o. Maneno mmebeba ni ajabu, Weche ma ok gimoro wuok bang'e. maneno ambayo kitu ifati Geno nyuma. gi dwoke mantie. Tumaini na jibu ndio inatokea. Amina. Lori, Jogo ting'o weche man gi dwoko mag rang'ini. hawa watu wamebeba maneno ambayo iko na jibu ya milango. Hallelujah. Ah, yes. To minewagi oket ka Nao mama wetu wamewekwa hapa mar loso weche mogen. ili watengeneze maneno ya kutumainiwa. Ka geno oseduogo to gin gimanyo sabunde miritogo kaka geno siko kaler. Kama tumaini imeshakuja, wanatafuta sabuni ya kusafisha tumaini safi. Injili manomiyo afwenyo ni kare chokruogegi gin chokruoge moluor. Injili ambayo nilifanya nikagundua hizi mkutano ni mkutano ya kuheshimiwa. Kama tulikuwa kwa kiroho, hakuna mahali wanaume wanaketi na tulikuwa tunaketi jabla, ngoma tunapiga jabla, wanaona kwa macho. Nitie gima goyo ji piny. Kuna Yes. kitu inagusa watu. Mano ema nomiyo mon bedo koni to wabedo koni. Yes. Wanaume walikuwa na keti pando na wanaume kando. Onauru aminwa. Piga amen. Kanda gi nyoyo ne waonge go. Hatukuwa na maneno zingine, Ne nitie. ilikuwa Okinyo ratega aneno ka erego. Okinyi mwenye nguvu Tek niliona. din ere Okinyi uko wapi? ibed na mbele ka. Kuja ukiti mbele. Ok ing'e ni kidwaro joma bedo mbele mitang'o ni mon ni mbele to kinyo gin ema onego bed. Kama inatakana watu ambao wanaketi mbele To wana... chik dinwa ni noloro nyalaka. na sheria Ma kata opong' to polis ka in. hata kama ni kubwa kama polisi unapiga about time. To kata omiyi ng'ama nyadundo kama. Hata kama upewe mfupi To riw Juli Nyoganga to riw Okinyo to riw oriw Agnes to riw Nyalaka to koro iduong'. wameunganisha Chalo trela moting'o gik moko ago. unafanana trela ambayo amebeba Pod vitu, in mana dhako. bado wewe ni mwanamke, Koro ok oyieni ukubaliwa mondo keti kanyo. ili uwekwe hapo. Gikawo ng'uono mar Nyasaye giloko ang'o? Yeah. Wane kanyo giloko ang'o? To bed wayie kawo ng'uono Nyasaye loko kanjam. Tutakubali neema ya Wabiro Mungu, kweri tutakukanya kata in ema itimo gik madongo. hata wewe unafanya maajabu, Ikawo injili go roch. unachukua injili unaharibu, Kata in mana wuon Job. hata kama wewe ni baba Koro Job wachamo chiembe ka. ambayo tunakula chakula yake. Amina. Amina. Anino nochal nade ratego chungane. Nimeona mwenye nguvu mwingine. Magi yawuoyi mwachwako go nyoyo arina. Hawa ni vijana tulipiga nao githeri arina. Chokruok ogik e ring'o sani. Mkutano siku hizi imefika To kwa gike nyama, chapat to gike o michele gi mukati. imefika kwa chapati na nyama na mkate. Marwa cha ne tin. Ile yetu ilikuwa kidogo Norit wach Nyasaye. na neno ililindwa. Sama ne piano biro moa Nairobi. Wakati piano ilitoka To Nairobi, wang' gidok e roho. wakarudi kwa kiroho, Gidhi e migomo. wakaenda kwa mgomo, Wang' oban piano dhi. mpaka Anasema uongo. Nego ugomo. Si muligoma. Ma kata gimielo girgi no. Hata wanacheza. To usike roho. Meketi kwa kiroho. Kofika otieno. Fika usiku. To kungu nyakara depo joa malo. Kungu amesimama. Ne jo piano dok ka Wapiano walirudi kama hatujui. Akia piano ne ni e lwete. Piano ilikuwa kwa mkono wake Apio. Mane mane changa. Hiyo ndio ilisumbua. Mane momiya chiemo achamo. Hiyo ndio imenipa chakula. Mane momiya suka umora. Hiyo ndio imenipa suka najifunika. Gola umruok gi gunia. Imenitoa kwa kujifunika na gunia. Sana umora gi gunia. Nilikuwa najifunika na gunia. Achamo mok tie pong'. Nilikuwa nakula Ne onge kata nam machogo. Sikuwa na mdogo. Amielo e bund roho to onge ng'ama Nitacheza kwa ngoma ya roho na sina Nyasaye. na Yesu mwana wa Mungu Ola magolo wich kuoth. ambaye mtoi Maduogo geno. anarudi tumaini. Jomon. Sikura roho. Msidumu kwa roho. Sike roho e warruok. Kudumu kwa roho ndio wokovu. Kendo we yudo ayuda gimoro iromo go ni gini ber. Usikutane na kitu hata ni mzuri. An. Amen. Gik ma ji romo go ni ber. Vitu watu wanakutana Ema miyo ji tirno kadok vinafanya watu wanadidimia wakirudi War gir nyuma. roho. Tafuta kitu ya roho. Gir roho mi an magi pod angima. Kitu ya roho imefanya mimi Magi bado niko mzima. Ko gir roho. Kama ni kitu ya roho, Kata kuma nyithinda ne nitie koro akia. mahali watoto wangu wangekuwa singejua, Winyo da akiagi. nisingekuwa Da akia Job. singejua, Takia Seth. nisingejua Seth Akia Daudi. na sikujua Daudi Takia Ochieng'. na sijui Ochieng, Bedi koro akia Isi kuma nitie. singekuwa na Belinda bedi koro akia kuma Belinda, nitie. sikujua mali wako Nyawadare. Nyawadare, Injili mane biro go. injili E ot machwer pi gi kwa nyumba ambayo inavuja, Masoki tuombe ot. ambayo inachotwa ndani, Ibedo mos e ot. ukaketi tuli, Nikech be ininde gimichame. leo umelala, kuna To chakula. ka uwuok, Na wakati mlitoka, tie uting'o mwandu. ndugu yenu inabeba mali Chiemo gi law. na chakula na nguo. Ang'o miwuok ne oko? Kwa nini unatoka nje? Ang'o midhi dwaro? Unaenda kutafuta nini? Yawa ok oting'o tho. Nje imebeba kifo, Ok oting'o achaya. nje imebeba Ok madharau, oting'o wich kuot. nje imebeba aibu. Warruok inyalo donje maluor luwi. Wokovu vinaweza mpaka Piny goni salut. mpaka nchi wakupigie salimu, Ma piny dwari ma kata yande ok idwari. walimwengu wakatufuta hata kama walikuwa Kae kutaka. tichak iwuok oko. Alafu unatoka unaenda nje, Tok chiel. nje ya ua, Kama otimo mudho. mali iko giza. Elana Ayub 18. Fungua Ayubu 18 Matindo 5. haya ndogo 5. Wach ma jotich Nyasaye gi yalo. Maneno ambayo watumishi hawa Gi na nengo. imewachukua gharama. Kanisa mondo osik kaler. Kanisa wadumu wakiwa wasafi, Joma odonjo e luchru. wale wameingia kisiri Nomigi mondo wuo kodgi. wachunguzi waongee nao, Kik gidonj e luchru. wasiingie kwa kisiri. Warruok ok donj e luchru. Wokovu hakuna kisirisiri. Kata in gi mwandu ni ok idonj e Hata luchru. kama uko na mali huwezi kuingia Kata in kisiri. gi ndege miketo. Hata kama uko na ndege unakimbia, Idonjo adonja kaka yande jathieth. unaingia jinsi maskini aliingia. Warruok idonjo kiting'o bedeni ma. Wokovu unaingia ukiinua mkono wako, Yesu uniokoe mwenye dhambi. Warruok machwado chwo machwo ywagi. Wokovu ambaye inachapa wanaume wanalia, Joma roteke ma kata kiyudo ka gigore to ok iwinj maywak. wenye nguvu ukipata wanapigana, To sio wach- rahisi. Wach kende. Na neno tu, Wach. neno Malek kama siga. ambaye leo kama siga, Marapudo modwero lere pa. ambaye ni huyu Selenda, Omiyo chwo ywak. inafanya watu wanalia. To koro ang'o maduoki? Kitu gani inakurudisha Mon ang'o duokou? wanawake? Kitu gani inawarudisha? Mondo luchru wabiro rwayo gi rob mar polo nyaka war. Anayeingia kisirisiri tutakandamiza na robo ya mbingu Amina. mpaka pone. Mine manindo gi dhi upedhnegi. Wamama wanalala, mwende mwaweke walale, Odhi unindi. mrudi mulale. Kamano. Warruok. Wokovu. Mamiyo dala manogogo kwan kaka Maginyo Ojuka. Inafanya boma ambao walipiga naye samu kama boma ya Maginyo Ojuka. Nogogo kwan ma dhako moro biro dwaro nyathina. Mwingine alikuja kutafuta mtoto wake. Ni en gi lowo maduong' to ne en gi wuoyi achiel wuode no notho. Ako na shamba kubwa na kijana yake alikuwa mmoja amekufa. Odwaro nyathina mondo odhi obed jacham gikeni madalane. Anataka mtoto wangu awe mrithi wa boma yake. Ro ayie adier Nikakubali. Ayie namiye. Nikakubali nampatia. Nikech kane wuon gi otho to lowo be nosemaya te. Baba yao alikufa na shamba limenyang'anywa. Motera chuny pi. Nikapelekwa katikati ya maji. Awuoyo to cha jakabodho obedo piny. Nikiongea mtu akabodho ameketi. Be obedo piny. Jinsi pia ameketi. Kamipuro onge. Hakuna pa kulima. Ng'at midonjo go be onge. Lango ya kuingia hakuna. Idonjo gi tok dala. Wanaingia na nyuma. To an be koro ayie ni an gi nyithindo ang'wen ma yawuoyi adhi chomo kodgi. Nikakubali niko na vijana wanne nitaenda nao wapi? Yie mowena pesa ma nyathi dhigo. Nikakubali akanipa. Roho oketa piny. Roho ikaniweka chini. Roho e wat ng'ato. Roho ndio jamaa yako. Roho be osiep ng'ato. Roho ndio rafiki. Yaluru roho. Mhubiri roho. Yaluru roho. Mhubiri roho. Modagi roho. Aliyekataa roho. Kama ok bede gi roho. To roho wuoyo koda kona. Na roho ikaniambia, Be ing'e ni dhako ni dwa ni nyathini odhi oter dalane. unajua huyu mama anataka mtoto wake aende kurithi kwake. To lerona gino maber. Ikanielezea vizuri. Wuoth to nindo kiny idhi wuoth. Safari imelala, watu wataenda kesho. To ka piny oru, Ilipokucha, to jatich Nyasaye mane tero nyathini. mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anapeleka mtoto, En be roho kare wuoyo kode. yeye pia roho imenena Roho naye. en adi. Roho ni moja. Iwinjo gimoro kweri. Ukisikia kitu imekukanya To bochako kweri. na mwingine amekukanya Muomo. na umeenda, Ipodho mbele. utaenda kuanguka mbele. To kona ni an Akaniambia, to chunya tek mi. moyo wangu ni ngumu. Nyathini en nyathini. Mtoto wako ni mtoto wako, Gimobiro chamo ok bi tamo. kitu atakula haitakosekana, Gionge gi lo. hata kama una shamba. Nyasach Israel biro To golo. Mungu wa Israeli atatoa shamba. Nyathini mama ni dhi ket nyathini bedo jatend. Huyu mama ataweka mtoto wako awe mrithi. Aywa. Nikalia, Tagolo siling mia. nikatoa shilingi 200. Ikone jatich Nyasaye no. Nenda mwambie mtumishi wa Mungu huyo, Ni wuon nyathini odagi. baba ya mtoto amekataa. Wuon mane nyalo dagi to onge. Baba yake angekataa, hakuna. To baba gi mar polo nodagi. Baba yake ya bingwa alikataa. Ok nang'e ni chieng' nobed jayalo. Sikujua atakuwa mhubiri. Dhier. Umaskini. Yesu. Yesu, Yesu ema golo dhier. Yesu ndiye anatoa umaskini. Dhier ma ng'ato nyalo biro dwaro giri monego kik odwar. Maskini, mtu anakuja kutafuta kitu yako. Nyalaka dhier nomiyo dwa Mary nyowuor mondo odhi ndik Mary. Maskini ilifanya walikuja Dwa kutafuta Seth kowuor mondo odhi oter. Seth mwana arithi. Nimeogopa injili, Injili ratego. nimeogopa injili mwenye Injili nguvu, maumo lak injili jonjiro. ambayo inafunika watu wa Injili kucha, makulo wi joma injili ambayo inainamisha watu ambao wali, Injili nigi lwete. injili iko na mkono. Pok igik. Kabla hujafika Yie yie ni biro gik. kubali, utafika. Pod onge. Bado Yie ni nitie. kubali iko, Kata ok ine. hata kama uoni Ibiro neno. utaona, Ibiro neno. utaona. Injili ema ineno. Injili ndiyo inaona, Dhano ok ne. kitu haionekani. Moko ni an madier mabiro wuok e dier. Wengine wanasema nitatoka umaskini. Ibiro wuok. Utatoka, Ibiro wuok. utatoka, Ibiro wuok. utatoka. Bi ane go osiep. Rafiki yangu, hebu kuja. Wuotho midwar japuonj bi abiya buta. Ibiro wuok osiep. Utatoka rafiki yangu, Ibiro wuok. utatoka. Kata wasigu go dagi bi. Hata adui wakatai, utatoka. Kata tek Hata kama ni ngumu, ma ok odadre. haitolewi. Injili biro dadoni. Injili itakutolea, Biro dado. injili itatoa Pol. mpaka itoa, Ting mating'i mpaka inue inuliwe. Amina. Iber manade sikwe madho. None minon wuodh injili. Chunguza ndo usiunguze mwendo wa injili. Joyce wuo koda Qatar. Yesu aliongea na mimi nikiwa nimeparara. Yawa ni injili olosa. Injili imenitengeneza. Kata ka piny kuodha ni min Job wacho gik mok nyalore ma Hata kama wananisengenya, mama Job anasema vitu. wego ema nogola joka ma. Yeye ndiye alinitoa. Weuru aweya wach wei kama owegi. Wacha niongee hayo yangu hapa. Injili emogola. Injili ndiyo nilitoa. Togni ne ok achik ita. Usingetega masikio. Joyce Nyawandare. Joyce Nyawandare, Koro asetho. ningekufa Yier miyo mon chodo. maskini. Yier miyo mon kwalo. Wanafanya nao Aromo gi Yesu. Ukikutana na Yesu Iluong Yesu. Som kanyo kiyudo. soma ukipata. Hey, noneg mach mar ng'ama rach, mi ligek mae ok norieny. Gigi kanyo. Fika hapo, unasikia Ng'ama rach mbaya, inego mae. moto wake To inazimwa, ligek mae miale ya moto chak rieny. haitang'aa. Warruok Wokovu en mach. ni moto, To koselosi na ikisa kutengeneza kidok e rach. na urudi kwa baya, Mach mar Roho maler biro tho. moto ya Roho itazimika, Kendo ligek ma iyi ok norieny. miali ya moto yake haitang'aa, Ok none gima rach mabiro. haitaona kibaya inakuja, To kisiko e ber. na ukidumu kwa uzuri, Maricho mabiro. mabaya inakuja, Roho maler kedo nigo. Roho inakupigania. Hallelujah. Noneg mach. Moto itazimwa, Ma ligek mae. miale ya moto Ok yako nochak orieny. haitang'aa tena. To en ni koneg mach ok nyaka kanisa koro onge kama dhiye. Moto ukizimwa, hakuna mahali kanisa itaenda, Nikech mach en taya. kwa sababu moto ni taa. Som wadhi. Soma twende. Hembe ma yande ler notim mudho. Kowar ng'ato to hema ma yande ler timo kowar ng'ato to hema ma yande olil bedo ler. Mtu akiokoka, hema ilikuwa giza inakuwa nuru. Kiketho wach Nyasaye Ukiharibu neno la Mungu, to kata nyo ler odonjo to biro timo mudho. hata kama nuru iliingia itakuwa giza. Kata notimo gik mabeyo dalano mochango jo kansa kaka an. Hata ilifanya mazuri ikaponya mwenye biro dong' kansa, kotimo mudho. tabaki giza. To sura ko kidok minego taya. Nyosura ukibaki uzime taa. Mal manyo ogol biro duogo. Kandarasi ulikuwa unapiga uta Changa manyo orumo biro changa iliisha itarudi. To kisiko ka taya liel Na ukidumu moto to hema ikiwaka. bedo maler. Hema inang'aa, Gik maricho mane iye. mabaya iko ndani, Maler golo. roho inatoa Gige wang'o. na bii inatoa, Nying Nyasaye yudo duong'. na jina la Mungu inapata utukufu. Bwana aminwa. Sema amen. Yokasayi amin. Na siwezi kukusina amen. Baba. Amen. Mi noneg tache molier wiye malo. Ibi negi tachi mane olier. Taa yako itazima ambayo ilikuwa imewekwa juu. Tach Yesu nogolo amal. Taa ya Yesu ilitoa kandarasi. Nogolo dhier. Yesu alitoa umaskini. Dhier ichako nying. Mwenye umaskini anatajwa jina, Nyithinda ichako nying. watoto wake wanaitwa jina. Samoro joga jamiya nyiero. Saa ingine wananipa kucheka, Ni mama nyojuka. wanasema mama nyojuka. Sechegi ema nigolonwa sufuria. Wakati huu ndio nilitolea sufuria Nyuka norume nyoro. ambao uji iliisha jana. Ni manyuro ogungo gi nobiro nang'o. Wanasema watafute wakule. Tinde ogungo gini ni kanye? Siku hizi wako wapi? Kod iwinjo nying no kik bed morni. Nasema hiyo jina isiwe furaha, Ni obed wach Nyasaye. furaha yako iwe neno la Mungu. Taya kir tho. Linda taa isisimike. War rit taya. Mwenye ameokoka linda taa, War rit taya. mwenye ameokoka linda taa, Nyako. hata kama ni msichana, Dhako moti. hata kama ni mama, Tidao kata nyawar. hata kama ni mama mkwe, Warruok. linda wokovu, Taya mar warruok. linda taa ya wokovu, Kani gowe duong'. ndiposa utafika kwa utukufu Nyasaye. ya neno la Mungu. Unataka kwa ukuu ya neno la Mungu. Wangapi hawataki taa yao izimike? Dakika amin ka ng'ama ok dwar. Mbona useme amen? Aya kotho. Taa ikizimika, Pima pima odi ka taya tho. fikiria tu nyumba yako kama taa imezimika. Som. Soma, Teko mar ondamo ma en go norem. Ne. ona Ondamo ma yande dhiga e chokruoge biro. hatua ulikuwa unaenda kwa mkutano itafika. Joyce obiro rem. Joyce itapunguka. To sani Na saa hizi nikech roho maler pod roho. Sababu roho bado ni roho. Taya be pod liel. Taa pia bado inawaka. Kikonwa nyoro niya. Ulituambia jana Ni ne ok ne ok ne ok ichako tich Nyasaye gi ludhni. Hukuanza kazi ya Mungu ukiwa na hii fimbo. Koro igike kode. Wokovu nimefanya umefika To nayo. kata igik. Hata kama umefika, To wach Nyasaye man e iyi. neno la Mungu ambayo iko Pod inyiengo piny. bado inatingiza nchi. Utukufu kwa Yesu. Abong'o nyondijo konwa ka wan e sikunde joge mag wanga ni denda moti. Abong'o alituambia mwili ndiyo imezeeka Wach moketo e iya to pod ngima. na neno iko ndani yangu bado iko hai. Ti maketo ne ma kom piny kowuoyo. Amezeeka, nimemwekea kiti Koth be chwe. na mvua inanyesha Onyango kar sa 3. wakati wa saa 4, Sama ne pa abong'o nyondijogo. wakati kiwanja ilitua, Aneno ka jachien oketo ji tiendgi ochomo malo. niliona shetani ameweka watu mguu yao inaenda juu. Tiyo. Abongo, Mungu abongo anafanya Duong' odok ne Yesu. utukufu kwa Yesu. Wach ok ti kaka Joyce oti. To wach mane iye ok ti. Neno iko ndani yake seeki. Jakabuya in gi higa adi? Mtu wa Kabuya uko na miaka ngapi? Adi? Mano be mana mar kipande. Hiyo ni ya kipande. Ichoma bor. Unaelekea nani? Kane in jakong'o dikoro ichungo. Ungekuwa mtu wa pombe ungekuwa unasimama, Pod iyalo. bado ungekuwa Dong unahubiri, pod iyalo. si bado unahubiri? Wach mane iyi oti. Neno ambayo iko ndani yako imezeeka. Sani koka in gi weche marito kanisa. Saa hii ndio uko na maneno ambayo inalinda kanisa. Dala ma jodongo nitie chalo dala mochinye taya gi malo. Mji ambaye kuna wasee ni kama mji ambaye wameweka taa juu, To dala ma joma tindo ema nitie mji ambaye iko watu wadogo peke yao. to jikoni jaduong' moro to onego bed ka. Watu wanasema mzee mwingine angekuwa hapa. Kijende ok adawo. Vijana sigombani, si mnanipenda? Niya. Jua ya Kata kwamba ka in kijana. hata kama ni kijana Ibi ibiro e lwarni. Kichwa yako inakuja mvi Nyaon. Ibiro e lwarni. wa ina unakuja kwa mvi. Kata ka duoko wiyi mane ilielono. Hata kama nikitoa hiyo Ayud ka rachar. tapata kama kuna mvi ndani. Glory be to Jesus. Amen. Rachar ochomi ma kata ikoni jogo ti gi wach weche manono. Nyeupe imekulazima hata kama unasema mama Joe amezeeka, Ibiro wacho. we pia watasema kwako. Weche lwar nigi nengo. Uvi iko na gharama, Mano emomiyo wahero Nyawandare. ndiposa tunapenda Nyawandare, Obernwa ma kapok oberenwa pap to ok wayie. tunampenda kabla hajakaa kiwanjani Mano hatuta, emomiyo wahero Nyodiyawo. ndiposa tunapenda Nyodiyawo. Oberna ka ok oonge dierwa to ok wayie. Ni mzuri kama iko ndani yetu. Weche mag lwar nigi nengo. Maneno ya uvi iko na gharama. Amina, amina. Akisuo. Bwana asifiwe. Ipani tong' na piyo ibedo odi. Kama Pio angekaa kwa nyumba yako, Mana piyo wuoyo gi weche mag lwar. ambaye Pio aliongea na maneno za mvi, Dikoro igik kama igike. ungefika mahali umefika. Dala gatieno dikoro gik kata. Mji wa kina Tieno ingekuwa pale. Moro ogole e dhaora. Roho imemtoa chini Okete kama ikete mier miwacho noketgi malo. ikawekwa kwa boma ambayo inasema itakuweka juu. Okete gi malo Nyoganga. Amewekwa juu Nyoganga, Podi bado kionjo. kionjo. Kirofi ma koro wabiro kwabiro to wachung' gi malo. Tutakuja, tutasimama juu. Nyooko tho be ok watho sani. Nyooko kufa hatukufi, Kata ibi mak badwa ke watwenyo stairs. hata kama tutawashika mkono tukipanda saa tasema Tamo Injili. taleta injili, Tamo Injili. tunakula injili. Hallelujah. Aywak. Nimelia, Aywak. nimelia sana. Koni jachien rach. Nasema shetani mbaya, Mad niwe ungewacha joma nochayo wach adoko kumu. wale walidharau neno ya Gik Dola, makoro warruok timo. waone vitu Mungu anafanya. Ni warruok Wokovu mana adoyo kelo dalawa. ambao Dola lete kwetu, Nocha nyaka min-gi. ilidharauliwa yake. Owinjo ka Peter owadgi okone niya. Peter akamuuliza, Adok kiri nyombi. Adoi usioe, Weri gi mamawa. wachana na mama, Nyomba michak inyamo lur kendo. ukioa uoe tata tena. Ibiro omiyi nyathi. Mungu atakupatia watoto. An be wang'a yie. Mimi nikakubali. Amako iya kama. Asika tumbo. Kona asenyuolo yawuoyi gi ji. Asema nimezaa. Modong' e iya kama ichia doyo. Yule amebaki pata bibi adoe. Utukufu kwa Yesu. Jomoko igi lit ma gimomiyo wadgi lit ne kabisa. Wengine wachoyo kitu ambayo mwenzake anapewa hataki. Agola bed ka. Agola alikuwa kwa pale. Nosiro wach mawacho. Angeimisa neno naongea. Sama ne wuoda doyo koro Nyasaye otimo ng'uono. Wakati kijana wake Mungu alifanya neno, Noweyo Atieno ma min dingi. aliwacha Atieno mama yake. Wach dweche duto. Maneno yote Ma mine timo ne nyithindegi. mama wanafanywa, Nokawa moketa piny. alichukua mama akaweka chini. Ma ji openjo ni in ema nyathini luongi ugogo mbaka mag siri. Watu wakasema we ndio huyu mtoto anakuita Ok mwonge. nikech erone, Sio kwa upendo kwako, kata erona, sio upendo to kwangu. nikech ng'ama owar timo tim ng'uono. Mlokole anatenda To maneno, tim ng'uono mitimo kawuono. matendo ya wema, Oganga tim ng'uono mitimo. matendo ya wema umetenda, Miyo girofa ma dhi dala cha. utatengeneza yeye, Duogo dalani. itarudi kwa boma yako. Amen. Dinawe koni Nyasaye tong' modong' e iya tere ich adoyo. Nisingesema mayai imebaki kwa tumbo yangu, peleka kwa bibi. Mana amulo cha da ok amulo gi Kitu ningesika, nisingesika kwa mkono.